Mar somo Migosi Ogamba okoni ginyalo timo lokruoge e paro mar omenda mar somo mowinjore ochuli e sekondari mamalo ka gie sani to pod gibiro tiyo kod omenda manogol lipode nyochani ma en gana 53 e sekondari duto ma jopuonjre biro dakie kata boarding schools. Ogamba kata kamano owito oko lipode mawachore ni sirikal biro duoko piny omenda mar somo ma gichwalo ne skunde sekondari kowuok e gana 22. Ma biro e kinde ma jonyuol kod jokanyo mag sekta mar somo kama oriwo riwruok mar jopuonj kata KUPPET golo paro e wi ripodni mar migawo mar somo. Judith Omondi nigi ler mathoth. Ndalo 2 bang' migawo mar somo keto e lela ripot margi e wi chenro ma gichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10, ji e sekta ni kama oriwo jonyuol, riwruoge mag jopuonj owuok oko mar golo pachgi e wi ripodni. Jopuonjre kendo winjo donji e grade mar 10 e senior school rito mondo oketgi e skundegi kama oriwo mag ji giwegi mag piny owacho ma idokie pacho gi ma idakie kaachiel gi mago ma manywanda ma oriwo jodak kod jodok pacho. Kaluwore kod migawo mar somo, skunde duto mag dak kata boarding mag sekondar mamalo biro chulo omenda marom yare Alliance nyaka Migori Boys. Paro ma ok orwak kod moko kuom jonyuol mane wakawo pachgi e kaunti ma Kisumu. Pesa ma sirikal oketo no ng'eny. Ka wang'iye to waneno ko ng'eny sana kaluwore gi uchumi kaka chalo gie sani. To ogandawa mang'eny waneno ka ok wanyal dhi nyalo. Books bende nitiere midwaro. Seche ma nyathi join wanyiewo books, uniforms wanyiewo. Koro ing'e ni gi ngima masani ni malo ma kata item kidhi nyiewo books go. Nikech gimoro bo oket kae, jo education onego ng'inwa. Sirikal bende ong'e ni sani pesa onge Kenya ka. At least ka ber onego bed ni ging'iye kaka ginyalo konyo jonyuol. Kaka kata mana sama wawuoye ni, kata mana universities, ema iyudo ka samoro ng'anyo, ji ng'anyo nikech nyithindo pok odhi skul. E twak marwa kod riwruok mar jopuonj mar KUPPET, kokalo kuom jagoro maduong' Akelo Misori, kata kamano, okoni ma en paro maber madhi keto jopuonjre e kuonde duto e rang'iny achiel maonge mibadhi, ka bende ma e kinde ma koro sirikal owinjo tigo e medo rang'iny mar gedo e skunde matindo e pacho ka. Ka wan gi same aspirations, ok inyal categorize wa ni ka adhi e skul ni to adhi a national, to an adhi e county, an adhi e sub county. Mano nyiso ni wa bring gimiluongo ni inequality, inequality in a society machalo kaka Kenya. Kosekete ni mano ende kaka koro onego bed ni ji chudo, to onego bed ni kaka Nyandema onge gi dormitory. Koro gerne dormitory machalre gi man Alliance. Koro Alliance biro medo mana gik mipuonjogo nyithindo, to Nyandema to biro medo gik mipuonjogo nyithindo, to gigero dining hall, to gigero dormitory. E ripodni bende ne oluom gazet mar piny owacho ma higa 2015 mane lieko ni kamoro omenda ma piny owacho chwalo ne skunde sekondar nyalo dok piny. We are seeing a situation ma sirikal dwaro ni skunde moko podhi, gidwaro ni jonyuol moko gol nyithindgi e skul, to gidhi interfere gi success mar curriculum manyien ma iluongo ni competency based curriculum kata competency based education. Matimre e syllabus miluongo ni learning areas go gin very expensive, dwaro pesa. Sirikal nyaka improve, ok ni reduce capitation. Kata kamano, piny owacho ogolo oboke mayango ni ok gichan duoko piny omenda mag somo ne senior school. Jatend migawo mar somo Migosi Ogamba nyokoni nyaka sani pod ok gichan timo lokruoge e ripodni. Kata kamano, poni nitie paro ma ogol ma ochuno, ginyalo manyo kaka gitimo. The schools that are undertaking 3 pathways have been moved to category 1, so to speak, C1. C2, the schools that will be doing 2 pathways, and the boarding schools, because a boarding school is the same. I mean, a boarding facility is the same whether it is in a C2 school or a C1 school. That's why we rationalize that fees to be 53,000. But as I again said, we've released those guidelines today. We're analyzing them, receiving some comments, and then we'll be able to give you further guidelines and further information later on. E senior school, jopuonjre mag grade mar 10 biro timo kit somo 8 duto mabiro kawo seche 40 ne somo ka somo e odiochieng' ka odiochieng'. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend migawo mar pur